Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andutho Otieno kendo en gamorna mar bedo kodi odiechieng'. Wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima maber ka wamanyo ni jolony mopogore opogore ma bende ng'iyo kendo nyalo konyo thiedho tuoche ma bende nyalo miyo ngima wa ok bed maber. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari na osechopo e studio. Abomiye thuolo bonyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage. Ka ok waketho kinde kata matin, wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e Penj Laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano kuom rwaka e studio kawuono. Gi nyinga iluonga ni Dominic Hamisi, an wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa ward, kanya kama e village miluongo ni Ringa. Koro alonye weche mag physiotherapy, gi dho ngere, gi dho nyapacho to wacho ni weche mag ruecho. Koro laini ge malonye kendo alonye weche mag choke to gi leche. Mage laini malonye. Kamano. Aji wuoro gani ruecho ni bende en gima imanyo ne daktari koso kapono ni awinjo kaka moro rach e denda. To adhi ata manyo watna moro to ajeni mulna go kani mulna tinde nagi. Ruecho ni bende nyaka ng'ato dhi ne daktari. Ruecho ni ruth nyaka ng'ato ne daktari ningeche kok ineno daktari to i dend dhano ka gima waluongo ni anatomy mar dhano kaka dend dhano chwe. Daktari ema nyalo bedo gi lony makare nikech daktari ema opuonji ni to remo ringo kanye to choke chalo nade to gitudore nade e dendwa ka kendo kata ka nerves manitiere bende giringo nang'o to gi tich magitimo kendo tuoche mage manyalo donjo kuom dend dhano manyalo miyo chokewa to gi lechewa ok nyal bedo ni nigi wuotho makare, movement makare. Koro nyaka obed gi daktari molony mane laini mag movement mag joint manitiere dendwa. Maka ponono ni ng'ato samoro odhi adhiya ka ja black kata e tok chiel kamoro moro nyalo kelo chandruok kowuono dwani okony to ketho gik mang'eny kar mondo mi olosi. Mano osekelo weche mang'eny kendo genyruok mang'eny sana ne anyuola mar jopiny ka. Ningeche kok timni ruecho gi ng'at man gi lony makare to samoro kar rwayo mondo kony to rwayo mondo mi ohiny. Koro nyaka ibed ni in daktari mosomo mana laini no mondo mi ikony jo ajuola mondo bed makare. Kamano. Dr. Hamisi Amorga ni sasa mwaluonge chendo mar Penj Laktar. Ibiro kendo wago mbaka kendo wapuonjore. Ka unadwa ni mondo mwago mbaka kotenore kod rem mag ng'ut ma bende gin achiel kuom rem ma oganda wa osebedo ka ywago mang'eny mokalo ni winjo ka ng'uta moro rama kod weche makamago. Kapok wadhi e rem mag ng'ut, adwa ni mondo wang'e ni ng'ut en fuon machal nade to tij ng'ut maduong' en ang'o kaito wabodonje ne ni en ang'o manyalo kelo rem e ng'ut kod ka wadhi nyime kaka chenro medo sudo. Erokamano Ruth. Ng'ut en fuoniwa mantiere e kind wiyi to gi goki. Kanye kama ng'ut nitiere. Koro ka wang'iyo picha mantiere kani, koro kawuono wadwa wuoyo kuom ng'ut. Koro ng'ut ochakore kama wiyi ogike to gi kama goki dwa chakore no. Koro mane ng'ut. Kendo ng'ut ka wan gi choke 7 mamiyo ng'ute wa move mayom. Kendo inyalo loko ng'uti kon gi kon. Koro gin choke 7. Koro kanye mwadwa ni mondo wawuoye kawuono. Ma oganda wa bende nyaka ng'e ni ng'ut ka en fuoni manigi choke to choke mane ng'ut gin choke 7. Ne jagono mano kong'eyo ni ng'ut nigi choke adi, ng'ut nitiere kod choke 7. Maka pono na achiel kuom gini gi chandruok to nyalo kelo ni chandruok matamre kod nono. Wadwa ng'eyo koro rem mag ng'ut. Koro rem mag ng'ut inyalo kel gi weche mang'eny e ng'ut ka. Samoro seche ma Nyasaye ne chwe dendwa tinyalo yudo ni badala mondo ibed gi choke 7 to in gi choke 8. Koro ka in gi choke 8 to magi te nyalo kelo nwa rem e ng'utwa ka. Aito kendo gima nyalo kelo remo mantiere ng'ut ka nitiere gima waluongo ni degenerative changes, tiyo mar dhano. Aito kendo gi tije ma ng'ato timo mago te nyalo miyo mondo wabed gi rem. Aito samoro ka be nitiere jomoko mende ka nitiere ka gitimo orako kata e gymnastic, jok ma chikore kabisa ka. Samoro kichikori tiloko ng'uti konchiel matek nyalo miyo leche mag ng'uti ma miyi tabu. Aito bende nitiere jomoko ma bende nitiere gima uluongo ni cancer. Samoro cancer nyalo donjo to chamo choke mag ng'uti go, mano bende nyalo kelo rem mar ng'ut. Aito bende nitiere jok moyudo accident modhi ogore aito ogore oyudo accident ogore piny, mano bende nyalo kelo tuo mar ng'ut. To sana bende samoro bende nitiere kaka tije mwatimo kaka career. Ibiro yudo ni samoro bende nitiere jok moko matiyo gi computer sana kuom seche mang'eny ka ging'iyo mana computer ka ging'iyo malo. Aito samoro computer no mondo mi obedo maber, obedo kong'iyo piny seche mang'eny
koro mano bende biro miyo leche mag ng'ut nyalo hinyore. Aeto tinde bende nitiere simu matinde wan godo gi. Bende ibiro yudo ni ka samoro ng'ato nigi simu to siko ng'iyo ang'iya piny, o type seche mang'eny ka ong'iyo piny. Magi te nyalo miyo mondo bende wayud tuo mar ng'ut. Aeto kendo bende joma nitiere dala samoro ibiro yudo ka gik mwating'o e wiwa, samoro oting'o pi e wiye, oting'o yien e wiye. Magi te nyalo miyo wayud tabu mag ng'ut. Ileronwa maber mokalo kendo aduoko erokamano kuom kidieny mokwongo no kata ondamo mokwongo no ni samoro inyalo nyuol ng'ato kod choke 8 kar choke 7, moro bende ginyalo bedo matin ne 7, ginyalo bedo kata 6. Ipenjonwa kacha ni tije ma oganda tiyo nyalo miyo ng'ato bedo kod rem mar ng'ut. To iwachonwa kacha bende ni samoro kapono ni ng'ato lung'ore ahinya to nyalo kelo rem mag ng'ut kaachiel kod msigo ma samoro ng'ato nyalo ting'o mapek kaka koro aneno e pichani. Ma ato thothne wahero kaka nyiluo kata mond luo wahero ting'o gik moko e wiwa. Pimna ni seche ma ng'ato ting'o gimoro e wiye kama daktari kuom thuolo malach onyalo bedo osike mapek. Ang'a timore e choke mag ng'ut, ang'o matimore e ng'ut ma ang' noket ng'ama miyo kata jagono matiyo tije makama bedo kod rem mathoth mag ng'ut. Mano penjo maber sana. Koro kwang'iyo pichani kaka jogo ting'o gik magiting'o ni, to ibiro yudo ni weight ma ng'ato ting'o cha samoro en kata mana kilo 50. Ratile mare ni kilo 50. Koro seche moting'o gino mondo mi o balance weight mantiere go ne wiye, biro chuno ni leche mag ng'utegi oridre matek mondo mi gicho bedo nyalo balance e wiyi. Koro seche ma leche mag ng'utigo oridore matek kuom seche mang'eny, to biro muscles go gi dho ngere wawacho ni gibiro dhi into what we call spasm. Gibiro bedo moridore matek. Koro ka muscles go ridore matek, leche go ridore matek, to nitiere nerves mawuok e spinal cord mabiro miyo ka koro teko biro e bedeni. Tibiro yudo ka koro nerves ka ngeche leche ka oseridore matek, koro biro yudo ni koro kama giwuok e spinal cord cha, leche gi dhi diyo nerves gi. Koro biro yudo ka samoro ka ng'ato dhi nindo gotieno to winjo ka koro en gi numbness, obiro winjo ka dende ojony, obiro winjo ka koro en kata gi weakness. Nengeche leche ka ni oting'o gima pek to koro chuni ni mondo leche mag ng'uti ka oridre motegno zaidi mondo mi iweza mondo mi ting' gicha chamale wi kanyo. Yes. Matimore ka ng'ato ting'o msike mapek kuom thuolo marom nade, ndalo, dweche koso kata mana seche? Onyalo timore e seche, biro lingana ni to weight nisebedo ga kiting'e dendi osengiyo kode koso dendi pok ong'iyo godo. To kata ka dendi ong'iyo kode, koro nitiere gima biro ma uluongo ni tiyo biro medore. Koro ibiro yudo kaka ng'ato medo tiyo, koro biro yudo ka koro kata ne inyalo ting'o gima pek cha kane pod tin, to koro choke ni ka bende koro osechako ng'inyore matindo. Koro mano koro biro kelo dwa tabu. Kama Dr. Hamisi, seche miwacho ni samoro iseting'e kuom thuolo malach ma del odhimo ng'iyo godo, leche ka odhimo ridore kendo ging'iyo gi ridruok, ma ang'o motimore momiyo del wanyalo wacho ni ng'iyo kod ratil mapek ma ok onego bed ni ng'iyo godo nikech magi maka nyalo kelo ne ng'ato chandruok? En ni muscles ki subjecte to kiketo muscle leche mag del iketo gi mondo gitimo gima tiyo pile to samoro dendi dhi ng'iyo godo, to e hali mar ng'iyo kode ni pod obiro mana mi tabu sama ka koro age ni osesongo osedhi mbele. Nengeche tiyo ok tam, tiyo to nyaka bi. Koro seche ma koro tiyo osechako donjo, dendi osechako bedo mayom cha, to koro ibiro chako ka koro rem koro biro chako donjo. Thothne sani oganda watiyo kod simbe mopogore mana kaka ni wacho antiere kod tab naka. Ibedo ka samoro anyalo bedo nang'iye kama ng'ato tiyo kod kompyuta kuom thuolo malach mokalo. Msigo cha wasewinjo, kulo ng'ut aming'a, ang'o matimore? Koro kikulo ng'ut ahinya, kikulo ng'uti ahinya king'iyo piny, to koro kata ka wang'iyo kaka pichani, koro ng'ani oketo ng'ute, kaka koro oketo ng'ute kong'iyo simoni, leche mag ng'uti giendi biro overstretch, giyuare zaidi, to mambele to koro dolore koro bedo machiek. Koro biro miyo ng'uti mabedo gin man gi stiffness. Koro biro miyo ka ng'uti koro jony, koro ng'uti ok nyal riere mayom. Koro kaka ng'ani, kaka ma ong'iyo kani, kaka mabe koro ong'iyo kamani, koro koro to kendo koro ibiro neno ka koro nitiere pogruok. Pichani aneno ka oganda ochung' mopogore, mak mana ni aneno kiketonwa degrees kata kidieny ma ng'ut okulore godo kata ng'ut odolore godo. Atiende nang'o, ere kaka onego bed ni ji chung' kata kaka onego bed ni ji kulo wigi, to seche miketo degrees no kachiel kod ratil mopogore ni, ma diher mondo mi wapuonjre godo ang'o? Koro kaka ma
ma degree 0 degrees manyisore ni en neutral. Koro ng'uti oriere maber kendo inyalo timo gimoro ka king'iyo kendo onyalo yie movement. Koro mano ka koro ngeche wi be nigi ratil mare. Wi en gi kilo mare. Koro mano obiro kaka kilo mar wi ngeche wi no en gi ratil en be owuon. To koro ka en gi 0 degrees manyisore ni koro inyalo timo gimoro ka ng'uti nyalo keto movement. To ma koro isechako bend 15 degrees. Koro 15 degrees ni koro ratil mari medore zaidi kaka medo kulorino. To koro weight mar wi nikech gi mag leche mag ng'uti go bende koro nitiere medo kulore ka koro dhi mbele. Koro mano chako inyo leche mag ng'uti. Kendo kaka degrees gi medo medore e kaka ng'uti leche mag ng'uti bende medo inyore. Kendo kaka ma bende medo songo e kaka leche mag ng'uti medo koro biro miyo leche choke mag ng'uti gi chako dolore kendo samoro nyalo mi tabu mang'eny mak samoro koro kata ng'uti movement mare nyalo bedo makoro mok yot. Otudore gi gimoro ma wanyalo wacho ni gravity koso nikech kaka imedo kulori e kaka ratila ma bende dok e ng'ut medore koso gravity bende nitiere gi effect mare nikech kaka imedo kulo wi kaka medo ng'iyo piny e kaka gravity mari weight mari ma wuok e ng'uti ka terore ka dok piny medore zaidi. Nikech seche michung' ka intir to ratil obedo balance. Weche mag gravity ka nitie kaka obedo balanced maber to kikulori to nitiere kaka imedo ratil mag ng'ut kachiel kod mag del. Kamano. Dr. Hamisi, ni mulonwa kacha weche mag samoro inyalo nyuol ng'ato nyathi kod choke 8 kar 7 ka ang'o motimore momiyo weche aina gi nyalo timore. Koro magi to waluongo ni genetical component ni manyisore ni onyuoli ka choke go onyuoli godo. Koro onyuoli ka koro in gi songa. Koro ka in gi songa to ka koro ng'uti chose dhi koro manyisore ni biro chuni koro ng'uti koro biro bedo malonga than the normal. Koro mano biro yudo kaka attachment mag leche to gi movement mowinjore be ni timo biro bedo ni koro thagore koro ng'uti ok nyal move mayom. Koro mago biro mi rem mang'eny zaidi e ng'uti. Mama wanyalo wacho ni gima ng'ato nyalo time onge ok en makosa mar ng'ama miyo, ok en makosa mar ng'ama wuoro, ok en makosa mar nyathini to gin gigo ma onyuol godo ng'ato. Kamano. Daktari, jomage mantiere kod thuolo mamalo mokalo mag bedo kod rem mag ng'ut? Anyalo wacho ni atamalo wanyalo wacho ni ji te nyalo yudo tuo mar ng'ut. To biro lingana ni itimo tich mane titime kwa muda maromo nade. Ningeche kata sami nindo. Kinindo marach giketo pilo maduong' zaidi kao kata pilo 2 3 iketo go ng'uti mondo ng'uti otingre malo. Oonge gi neutral position seche menindo inyalo inyo ng'uti. Kibede computer mar seche mang'eny samoro madhi kata 3 hours 4 hours ibiro inyo ng'uti. Kata ng'ato mandiko mindi bedo piny to indika notes miki mang'eny for kwa muda mang'eny sana mano be nyalo yudo ng'uti. Koro gik moko te nyaka watim gi moderation mondo mi kik ihinyri zaidi mondo mi hiny leche mag ng'uti. Maji duto tentere kod thuolo mar bedo kod hinyruok mag ng'ut koluwore kod tich ma ng'ato tiyo, koluwore kod kaka inindo, koluwore kod kaka ibet, koluwore kod kaka ichung', yani gimoro amora ma watime kit ngimawa nyalo kelonwa hinyruok mar ng'ut. Seche ma ng'ato ng'ute osehinyore, daktari, wawachoga kata ni complications manyalo bedo kotenore kod hinyruok mag ng'ut. Thothne ka ponono ne ok ong'iye maber, en ang'o manyalo timore? Ka ng'ato nigi tuo mar ng'ut to ok ong'iye maber, ok obiro neno daktari sama kare, to complications nyalo donjo. Achiel complications mabiro donjo en ni ng'uti koro ok nyal move left kodhi right ko badi ka chiny kendo ok onyal ng'iyo malo. Koro magi kosetimore to e ng'uti kama ng'uti gi godo no ma bende wantiere gobo mami yweyo. Koro ka ng'uti osebedo stiff tibiro yudo ni koro kata obo mari nyalo bedo, ibiro yudo ka koro obo ok nyal yweyo maber. Nengeche ng'uti koro thung' leche ma wuok e ng'utgi giringo nyaka e kori malo ku. Koro ka giywayore ok ginyal move maber to ibiro yudo ni koro kata lungs magi ok nyal bedo gi fuong'ruok maber. Namba 2 ibiro yudo ni samoro nyalo yudo ka koro ng'ato nigi rem mang'eny madhi e bade. Yudo ka bade no en gi rem mang'eny ka samoro koro nyalo kata tame bade ok onyal ting'o malo.
mago complications ma ng'ato nyalo yudo. To a vast extent manyalo timore zaidi kupo ni in gi tuo sana, ng'ute onyore sana, to nitiere nerve mamiyo ng'ato yueyo miluongo ni the phrenic nerve, embe okalo e ng'uti ka. Koro kupo nodiye, to samoro ibiro yudo kata ka koro yueyo mari nyalo bedo gi koro nitiere atari. Kamano. Yena mondo mwakaw yueyo ka waduogo, tadwa ni mondo mwachak kod picha mar the phrenic nerve, ma bende daktari wachonwa kacha, ni nyalo kelo ni chandruok po nono ni itiere kod ng'ut mar rem mar ng'ut to kong'iye maber. Kae to bende obo, kako wachonwa kacha, otudore kod ng'ut. Seche ma obo oridore, kata seche ma obo ok nyala yarore kata dok e yo makare, en ang'o madhi timore ni? Ma en penj laktar, wakaw yueyo ka waduogo to kanye mwachako godo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Jipange na view sasa, uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile, ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma, kod grand draw mar $3,000,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package, mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ageno ni sani ni mora hinya. Imor gi time maricho ma inisebedo kipuonjo param. Koro sani en oseketho nying joka gila hinya. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar Poko Pogore ka osir gi bengi mar Equity. Sama nachako tijene, nachako to nobedo gi changamoto mar pesa. Koro nikech nachako gi matin mane an godo, to nayudo ka jo Equity nigi yot mar miyo ji pesa. Najiunga kodgi. Poko Pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Owacho ga ni japur madwano kanya maber mokwongo nyako chak gi mbegu mopuodhi, mar ariyo nyako mi mbegu ne chiemo, and then mar adek en gima oluongo ni crop protection. Mar ang'wen japur nyaka bed machiegni gi nyanje. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Samoro isebedo kiting'o sike mapek, isebedo kikulori, isebedo kokininde yo makare, daktari pimonwa kacha ni gigi nyalo kelo ni chandruok kachiel kod rem mang'eny mokalo mag ng'ut. E seche mwang'iyo the phrenic nerve mabende en ler ma daktari nopimonwa kacha ni nyalo hinyore ponono ni oking'iyo kaka iting'o msike kod weche makamago to nyalo kelo ni chandruok. Adwa ni wang'e ne weche mag nindo. Daktari wacho kacha nitiere kaka onego bed ni ng'ato nindo. Positions monego bed ni ng'ato ninde, kitketo pilo mang'eny ahinya, kata kidhi piny ahinya, kata kokipielo dendi maber, bende nyalo kelo ni chandruoge kata rem e ng'ut. Daktari wang'e ne kara nindo ka kopogore kod keto pilo, ang'o kendo ma ng'ato onego bed ni timo? Seche ma ng'ato nindo to owinjore bed ni onindo ka en relaxed. Ok onindo ka en odolore so much. Nikech kidolori to miyo koro dendi samoro ok en gi thuolo makare. Aeto bende kinindo midiyori sana. Wani nindo ma inyalo rie badi, inyalo bedo ma in thuolo makare. Kamano. Ne wantiere kod pichni moko kaka ng'ato onego bed ni nindo kod kaka onego bed ni keto pilo, nikech kaka nipimonwa chung' cha, tie kaka onego bed ni ng'ato chung', kaka ng'ato onego bed ni bet ma ok ikulo wiye ahinya kuom thuolo malach, ok itaro ng'uti ahinya kuom thuolo malach. Kar nindo ka bende naneno ka ikelonwa pichni makare kaka ng'ato onego bed ni keto wiye kod ma ok kare. Wawuothane kama tin Dr. Hamisi. Erokamano. Koro pichani, koro ma kaka ng'ato nindo. Koro kayudo ka ng'ani oketo pilo maduong' ma pilo ni o tilt the spine ma ng'ute ni odhi malo, tibiro yudo ka leche ma piny kagi yware zaidi to mamalo gi bedo ma short. Koro ma biro miyo ka koro ochung' gokinyi to ng'ute bedo gi stiffness. To koro kama e kaka owinjore bed ni nindo. Ma kinindo to pilo owinjore bed ni gike goki kendo flash ma kendo ng'uti ka bedo noriere sawa sawa. Aeto bende mattress bende ma ng'ato ninde, owinjore bed ni en mattress ma firm mamiyo shoulder ni ka to gi ng'uti ka bedo noriere maber. Kopo ni ok otimore kamano to biro miyi tabu. Koro kaka picha ma piny kani, kaka machalo ni, onindo to ng'ute spine ne oae ndinge koa piny kodolore kong'iyo malo, owinjore bed noriere. Mane ka koro leche mag ng'uti to gi mag kori ok be hinyore. Aeto ma bende onindo, lakini onindo to bade odwoko yo ka ribs ne koni. Koro bade ni bende oting'o ribs ma piny oting'ore gi malo. Aeto ma bende koro en zigzag, ok oriere maber. Koro kinindo to badi owinjore ichoro gi mbele ma ok ikete e ribs ni. Koro mano e kaka owinjore ng'ato bende nindo maber, ma koro biro miyo ng'uti ok hinyre kendo back ni bende ok hinyre. Kaeto bende kata ka medo ng'iyo pichani Dr. Hamisi, yes, wanyalo wacho ni moninde ni en mattress donge. Yes. Mattress ma piny ni aneno ka en stiff ahinya kata otuo ahinya, koro ang' miyo dende ok ring maber kaka onego bed ni ringo. Koro nyiso ni lumbru bende dhi zigzag kaka ni wacho cha. Mar ariyo ni wacho kacha ni mattress nyalo bedo ni yom ahinya. Atieni ni koro kuonde moko donjo piny saidi, kuonde moko wuogi malo saidi. Mattress onego bed ni ok otek ahinya to ok oyom ahinya, manyiso ni koro lumbru cha dhi to riere maber. To pilo bende nyaka ng'ato ng'i mutiyo godo. Kamano koseke mano kabisa. Manito manyiso ni kwaninde par to dhi kelonwa chandruok, nikech ng'e ni par thothne oriere tir. Challenge nitiere. Nengeche cushion wa mondo mi bed gi shock absorbers maber. Biro yudo ka koro ina gima tek, ninde gima tek. Kamano. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, rem mag ng'ut. Oganda mathoth nyalo bedo kod gi to king'eyo ni nyalo kelo ni complications. Kikwiwi ni onyalo ywayo leche kendo nyalo kelo ni songa ma samoro ni ionge godo, nyalo chopo kamoro makoro ok nyal thiedh leche gi nikech gisedhi ma gidiyore ma gikethore chutho. Daktari, aneno ka ichaki kelo nwa picha machielo kaka ng'ato onego bed ni nindo maber, odwa chalo gi machielo cha, mak mana ni koro en gi pogruok moro matin. Koro ma wabro wacho ni ma e kaka ng'ato owinjore bed ni nindo maber to ma ng'ato nindo marach. Nengeche picha mokwongo cha ne waketo mana ni nindo gi side achiel kende. To ma koro kinindo gi bathi to pilo owinjore bed ni nitiere kanyo, kendo mattress bende owinjore bed ni en orthopedic mattress.
En mattress ma dakteche ong'iyo ni to en gi spring maber kendo biro miyo curvatures mane wawacho mokwongo ka ni koro ok en soft ahinya kendo ok en hard ahinya. Aeto kendo bende seche minindo koponi nindo gonding'i to nyaka pilo bed ka. Aeto pilo moro bende nyaka iketi onding'i kanyo matin ma supporti maber. Aeto seche minindo gi bathi bende nitiere kaka kamane kunjre bende ninde mondo obedni ma oriere ng'uti oriere to gi hip mari. Mano nyaka bed gi riero kuma kanyo. Aeto seche moko bende kinindo kata gi side to winjore beni nitiere pilo matin midwa iketo pilo matin mondo e kin tiendeni mondo tiendini mondo bed relaxed. Aeto kendo ng'utini bende kinindo to bende winjore beni iketo pilo moro kanyo matin. Koro ma kinindo kama to ka ng'uti otagore ka dok piyo to biro miyo hinyo ng'uti zaidi. Yes. Aeto kendo ma bende kinindo pilo ni malo zaidi biro miyo kendo mana ibiro hinyori kendo biro miyi tabu mang'eny. Aeto king'iyo ng'uti ng'ano chal ka gima onindo ka koro en C. Koro mano biro miyo hinyo nding'i kendo biro hinyo ng'uti. Kendo mapinyni kendo gima mano. Koro nyaka wabed ni wanindo gi nindo maber kwang'iyo kaka wanindo. Apa ni chakre kawuono kokalo kuom chenro mar penj laktar oganda wabong'eyo ni tinindo nang'o, pilo ni chal nade, mattress ni chalo nade, to seche ma inindo no ikelo chandruok ne lumbru koso nikech ka lumbru odolore ahinya onego bed ni oriere maber mondo mi kik ibed kod hinyruoge. Wayude the phrenic nerve. Yes. Aya pimnwa Koro waneno ka en roots mar phrenic nerve. Yes. Koro magi e bones mana wawacho ka. Mag lumbru mag onding'i. Koro magi e nerves ma supply leche mami yweyo. Magi the nerves. Magi the nerves mamiyo supply gik seche mi yweyo. Koro seche ma koro ng'uti obedo crunch oridore ka dok piny to nerves gi biro bedo affected. Nerves madongo dongo ma supply the diaphragm mami yweyo. Koro ka nerves gi obedo affected to biro yudo ni koro kata yweyo mari biro bedo matek e obo mari ogino wuok e ng'uti ku nikech nerves go wuok e ng'ut ka gidhi piny kuma obo nitiere. Koro nyaka wa take care of the nerves mantiere ng'utwa mondo mi kik wahiny structure machalo kaka the obo. Magin leche ma bende moko tero remo, moko bende golo remo, kato kaka niwacho cha gitudore kod obo momiyo iwe maber. Debeni ma otudore gi gok. Yes. Koro gok koro nitiere malo. Kae ma koro gok nitiere. Kae ma koro gok nitiere malo ka. To magi e leche ma wuok e ng'uti kar giringo ka gibiro gi support gokika kendo gibiro gi support gokika. Koro leche gi ema bedo stiff mana wacho ka. Koro ka gisebedo stiff to ka koro gibedo shape to koro ging'uony ka koro gidok piny. Koro ka ging'uony to ema biro ng'uony gina ema biro keto nerves go bedo affected. Aeto kata blood remo maringo ka donje ng'uti nyalo bedo affected ka koro leche go diyore zaidi. Gidhi magi diyore kata magi dolore saidi. Nyalo koro kendo mano nyalo miyo ka koro gidolore saidi to ng'ato nyalo yudo gima waluongo ni migraine, wich mabera nikech leche go ojony kendo koro ok gimi thuolo yweyo ok bed maber e ng'uti kanyo. Remo bedo ok ring maber, chiemo kachiel kod madini ok dhi maber. Yes. Migraine kata wich bar mabedo saidi wanyalo keto kuom achiel kuom complications. Mago achiel kuom gi. Asewinjo rem daktari e ng'uta to acho ni oyo rem nitanjo ka ng'eny mokalo. Ng'ato biro iri mondo ikonye kaka jagono molony e wechegi. Thothne diagnosis utimo nang'o koso en kaka wago mbaka ni asebedo ka ng'uta ni rama kama to mano en diagnosis koso nitiere kaka itimo diagnosis. Diagnosis kaka wabiro timo kata pim makende. Wabiro kawo history mar jatuo. Ni to itimo ang'o gi gik mitimo. Koro kwaseyudo historia mare kaka gik motimo gima nyalo kelo tuo no kata gima nyalo kelo problem no. To koro watimo gima waluongo ni physical examination. Koro wabiro mulo ng'ute ka en gi tightness ka leche go jony zaidi kata ka leche go weak. Aeto kendo wabiro temo choro ng'ute no wabiro neno to movement mane matamore ok dhi zaidi ere koma ng'ute no stiff kodo zaidi. Kwasefwenyo mano to koro wabiro pango ne to koro jatuo ne onyalo bedo ni wadwa tere mondo wagoye picha mar plain x-ray koso wanyalo chaka thieth. Kendo kok wanyalo kata ka wasitimo x-ray to wayudo ka x-ray cha pok wadhi kodo maber to wanyalo ore mondo wadhi watim gima luongo ni CT scan kata MRI mondo wang'e ni to leche go gidiyore machalo nade, nerves go diyore machalo nade. Kamano. Isebedo e tijni kuom thuolo malach mokalo.
mage kes mane miseneno makoro ng'ut nobedo gi rem mokelo hinyruok mokethore tang'ano otimore ne leche kata ang'o mane otimore ne ng'utni? Nitiere kes moro ma an godo sani maneno to jatuona ni ne en ga typist koro nogo chapa machon cha aeto kuwuok e go chapa to chako donje kompyuta koro ka koro setiyo mogik sama koro retire odhi dala to ochako winjo rem gi wich bar mang'eny koro kaso manoore mondo mi odhi ogoye picha to yud ka koro disk mantiere ng'ute ka ohaniet kendo muscles mane ng'ute gi bendo bedo tight makata ng'ute koro ok nyal lokore koro koseneno ka koro remni bedo zaidi ma kendo bedene bendo sechako bedo ma weak to jogi oringo kode otere ir daktari koro ka daktari odhi ong'iyo to yudo ka gino nosebedo was koro chune nang'o nyaka koro timne surgery mondo oketne chuma mondo mak ng'ute mondo sapote mondo mi kik omed hinyore zaidi koro koseketne chuma to kendo koro koko chako duoge mondo koro otimne physiotherapy mondo wane kaka inyalo konye to kumae marach nodeko sana kapok notimne thiethni makare aeto chokene bende nosebedo mawik yudo ka koro ng'ute gi malo kacha ohinyore makoro kata tiende ok onyal bedo gi wuotho makare ng'ute no bende stiff koro mago cases mwasebedo waseyudo kwaromo godo ka e clinic koro gima nyalo wacho ni jatuo unjore be ni kan gi tabu to biro sama kare tichako thieth chon to gige nyalo bedo prevented. Owacho kata gimoro ni disc obedo herniated kata disc herniation mano en twak mane wasebedo godo e penj laktar ka mamoro no bai daher mondo misiki kete ka mondo mayud konyruok mopogore opogore kote record statement kata wach mowacho mogik rem mar ng'ut nyalo kelo hinyruok kaka ng'ato yweyo nyalo kelo hinyruok e bedene kaachiel kotiendene nikech del en ga gimoro motudore chakre wich nyaka wi tiend ng'ato piny omiyo kiwinjo rem kata matin ring mapiyo piyo ine laktar waka uyoyo ka waduogo to dhi bedo kidieny ni tiende ni dhi bedo kod thuolo makende mar penjo laktar penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod weche mag rem mag ng'ut kik idhi mabor kik isudi inyalo tudori kodwa Facebook page en penj laktar Facebook page en Ramogi TV #penj laktar inyalo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en penj laktar kik isudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara en mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. Ng'ama invest in real estate anyalo encourage kechi real estate nigi good returns kato en promising. Parama nyathi maratego mana nikech min gi mama maher en super mama.
pak Yesu iluonga ni Kristino Tieno kata kihero Yesu nyale ponono ni hero wendni idwa keti kaskisa timari kuom ng'wono mar Nyasaye bonyeza *812*784# to parni yani Ramogi TV en od jower duto te. Nyasaye ogwedhi oting'i malo. Ana paro ni biro kae kwa ng'wono. Kara in biro pako nyathini timbe maricho ma en otimo. Dio mondi ne principal sani. Ai timie barua mar kwayo ng'wono. Dongi wacho maber ni dwaro ni mondo ndikni barua mar kwayo ng'wono. Be ining'e adier ni loso gi ng'aka ma. For KPLC tokens, Bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $3,000,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. *487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. We want the regime in power to suspend any other activities and focus on stopping these killings. Jood bura makaluo koro dwaro ni jatend piny Kenya owuon odonjre nek ma oyaye matimore tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho e boma ma Sondo, kama ji adek onegi ka moko buora yudo thieth e ostende mopogore. 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen. Nyaka sani pok oyangore ni en tuo kata kwiri mane ma nyithi sikund jiri ma iregi ne ochamo momiyo gi tuo moro magalagala. Samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere. Okay? Baba oseyombo. Ng'eny jowa kanoyudo tiko negi dhi e honeymoon. Higa achiel tok yiero mokalo penjo pod thoth gimomiyo oganda luo ne orem chopo kar rombgi e ombulu mane gin go gi geno mathoth. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Maa en kidienyi ni penjo mora mora ma inyalo bedo godo, bed thuolo mar tudori kod laktar kokalo yorewa mag simu ma inene TV mari. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV, hashtag en penj laktar. Kata Facebook page wa en penj laktar. Facebook page na en Nyar Joseph, hashtag en penj laktar. Daktari seche ma ng'ato osebiro mitimo nene nonro physical examination, samoro igoye picha kod gik makamane. Bende thieth nitiere ga ma permanent makoro ng'ato bodo kadoka ngimane kaka ne nitiere ga pile cha kuso. Thieth chalo nade? Okay. Thieth biro chalo ni to jatuo ni obiro for physiotherapy e seche mane. Ka obiro chon to inyalo konye makoro koro tuo no ok nyal dhi haraka. To kobiro samodeko to koro samoro inyalo konya mondo kik obed gi rem zaidi, lakini mondo quality ngima mare mondo obed ni obedo improved. Thieth en physiotherapy kose? Physiotherapy to kendo bende inyalo miye yien monyalo muonyo mondo mi okwe rem. To pek mar thieth en physiotherapy. Antiere kod Ken e simu. Halo Ken, penj laktar? Ona penjo ni ya. Machiegni? An mokati. To se mokati ngo chulo mapek. Koro sani libado oteko bedo mapek kata ofri ma okanyal move. Koro da apel tadi to se mane situation ila yere ka nyalo konyo ran se asebedo ka penjo jo kun ka ma ka se je ma ka do na wundra how can I be help? Okay, kiwiyude maler daktari. Wa Nairobi. Awinjo gima wacho
ni Ken otimo tich moting'o gik mapek. Koro koting'o gik mapek kendo koro winjo ka koro bade osechako bedo mawik kendo en gi rem. Koro manyisore ni leche mane wawacho seche mating'o gik mapek ka, to gi nerves, to gi bones, chal ka gima bende osechako bedo affected. Emomiyo ngeche mondo mi chak bedo ni in gi weakness, manyisore ni muscles, to gi nerves, to gi bones nyaka bende oseinyore. Koro gima wanyalo advise en ni mondo hospital machiegni kode konyalo yudo konyruok kodhi ka physiotherapy mondo dhi otimne examination makare mondo ne kaka inyalo konye mondo kik tuone no medre zaidi. Leche oseyuare kapono ni en ywaruok moko osejonya. Koro leche ok gin balance maber. Nengeche tich motiyo koting'o gi mapek to mane tich motimo. Koro samoro ting'e gi one side. Koro samoro ting'e gi one side koro yudo ka koro leche ma konchiel chiek to ma konchiel oyware mabor. Koro dwani mondo leche gi konygi mondo gibed balance. To kendo koponi nitiere kata ni disk ma nyalo bedo ni obedo herniated kata kowuok oko matin, to nitiere kaka inyalo ywagi mondo giduog sawa mondo giduog e laini makare. Antiere kod Helen e simu, yena mondo mi akaw simb Helen. Helen, hello, Penj Laktar. Hello, ma Helen. Machiegni Helen. An bende an gi problem matin mar muta. Ahero bedo e simu for so long. Koro awinjo ka muta tok muta ka ni rama matin ka ok rama but join kasto gi shoulders. Koro akia ni mana nyalo tiyo nang'o. Ere kaka onyalo dhi nyime gi tich, ere kaka onyalo timo mondo mi oti bende to yud konyruok. Alaw kasto kar gine kama wacho kanyo kar nindo ma ng'ato onego bed nindo gi pilo. An ok ahero nindo gi pilo. Ka nindo gi pilo to ajony mang'eny. Koro atimo nang'o kanyo. Ka daktari kapok idwoko Helen we akawe simb Adhiambo. Adhiambo, hello, Penj Laktar. Hello. Machiegni Penj Laktar. An gi shida mar ogucha. Bucha rama. To nochako rama ka ni klas 7. To sani an higni 46. Ogucha norama ma samoro ok anyal bet, samoro ok anyal chung', to rama gi toke minya paro ni an gi kinonda e toke kanyo. Asego pichni mang'eny to pok orita gamla ne ni pek mar denda uzito ya mwili. Kora keda askari mano tanya timo nang'o mondo mi ayud konyruok chandora. Osebudho kode nyaka chakre klas 7 mochopo higni 46. Antiere kod George e line, yena akaw simb George kato koro wadhi riwo gi adek mondo mi duogi kanyakla. George, hello, Penj Laktar. An George Uma Arodi. Machiegni George. An gi minot. An gi minot. Wawinji dhi nyime. So en ga gi tabu mar ng'ute, ong'ado ga lot e chiro. To en gi tabu e ng'ute jarame ka. Kendo leche mag ng'ute go jony samoro gara. Ere kaka mano koro nyalo konyore. Wan gi simbe adek, kero kamano nya George, daktari. Koro wan gi penjo adek, penjo mokwongo cha to gi penjo mogik ni gichalre. Ae to gi maro nding'. Koro kwa biro chako, kwa ng'iyo pichani, kaka ng'ut dhano, ng'ute ose shift forward gi 3 inches. Seche mong'ad alot kuom seche mang'eny. Ng'ute bend zaidi. Ma koro affect the shoulders gi. Koro kose affect the shoulders gi, koro mano biro kelo ne rem mantiere ng'ute mowacho no. Gi bwana machielo mokwongo cha. Koro rem no biro nengeche muscles mag goke gi oseyware, aeto mabiro karagoge odolore. Koro onge gi kabecha maber. Koro gimowinjore gitim ni gibiro mana yudo thuolo mondo gidhi gine daktari molony weche maka e hospital machiegni kodgi mondo giyud konyruok. Gima gidwaro nikech kaka winjo gi ok gin condition mantiere worst stage, en gik manyalo bedo minyalo kony. Aito machielo mogo no simu mar gitu mar onding kochako bedo ja klas 7. To mano nyalo timore ni samoro wacho ikone ni weight ne ni malo. Koro samoro chal ka gima ka weight ne ni malo tema koro miyo koro en gi hinyruok mar ondingo winjore mno saidi. Anyalo advise ni onyalo temo mondo opunguza kidogo ratil mare,
aeto kosepunguza ratil mare aeto kendo odonji mondo chak timo otimne odhi one physiotherapist mondo odhi onene mondo kete exercise makare nikech ka ratil ni malo to muscles mage lechene bende nyalo bedo ni koro gin weak ok gin strong mondo mi wane kaka nyalo konye mondo rem no rum to nikech okonyisowa ni en gi kilo adi kae to bende wawacho ga pile pile Penj laktar ka ni wang'iyo BMI body mass index donge po nono ni ratil mare ok ni malo to entiere kod rem marunding ni ndalo gi duto te de bende ang'o matimore e dende ka onyalo bedo abeda ni en gi muscles en gi muscle weakness to kok en gi muscle weakness onyalo bedo ni choke mano wacho ni samoro nyalo bedo excess ka samoro onyalo bedo ni en gi congenital problem mano bedo no nyuole godo kata mana choke mag piny go samoro badala mondo gibed 5 ginyalo bedo 6 koro mano nyalo timore aito mar ariyo bende nyalo bedo ni samoro onyalo bedo kata gi what we call referred pain samoro pain mawuok e iye ma piny kata gi iye mamalo bende mano bende nyalo kelo rem madok yonding ero kama na nyantiere kod simu machielo halo Penj laktar Penj laktar Lilian ko Mombasa machini Lilian daktar adwa penjo laktar niya asebedo gi tuo mar onding bang' higni mang'eny almost 30 years anan gi higni 50 to nochaka kapod atin ga higni 10 gi wiye sani koro awinjo ka gino mako ng'uta rama ahinya to wiya bara all the time to but a conscious trigger kagima amako stima goya shot asetemo chiego to kayud pogruok daktari hapa ni chandruok mar onding ni wabede kod chenro makende mar onding joma mine winjo ka ywago onding saidi kata kamano inyalo wachone nang'o anyalo wachone ni mana kama no wawacho godo mokwongo cha wacheka ni to nindo mare onindo nade aeto timo tich mane aeto gigite kwa ng'iyo kata kuponi ong'ama tiyo kata kotime office to wa advice ni mondo ng'ato kinyalo tiyo gi computer kata kitie computer ti mar around 45 minutes dakika 45 chungu malo to tim exercise mabende wabiro nyisogi ni to exercise magi munjre bende gitimo mondo mi leche mag ng'utgi obed notegno nikech ka lechego ok gin strong to podi biro mana bedo gi rem gikanyo nadwa ni mondo minyiswa exercise mag ng'ut kaka onego bed ni timo samoro ng'ato ting'o gigo mapek ere kaka onego bed ni oting'o gi samoro bende osebedo kod rem modwa ni mondo mi ong'e kaka onyalo manage kata kaka onyalo konyore ka entiere dala en ang'o monego bed ni otimo kakoro ka ng'ato nitiere kako isebiyudo ni in gi tabu mar leche mag ng'ut inyalo timo atima self exercise mitimo atima kendi kaka mage achiel kuom exercises mwanyalo timo koro ma kakoro in straight ibiro ida advice mondo iteng ng'uti kadok chien kendo chak itero ng'uti kadok mbele seche mitimo ng'uti kadok chien irieyo leche mantiere gi mbele gi mondo riere kendo kitimo ma irieyo leche madok chien mano exercise minyalo timo kendi aito exercise machielo ni koro kisechung e position turn left and right aito kendo ma bende itimo the opposite kendo kiseche mitimo mano bende inyalo mako lweti konchiel ti hold itimo hold itimo for around 5 seconds kendo ichako chinjo komachielo kendo inyalo mako kidok chien kitimo mano kendo inyalo hold king'iyo mbele kitimo mano koro mano biro miyo lecheni mag ng'utigi biro bedo ni gig tegno kendo inyalo bende timo stretches ne goki kendo gi bedeni kamano ponono ni ng'ato osebedo kod rem mar ng'ut odhi momiye thieth samoro timne surgery kod gik makamago physiotherapy thothne kawo thuolo marom nade to en itime nang'o koso ibiro nyisa kaka iwachonwa ni stretch left acham achich nyime chien kamano koso physiotherapy to physiotherapy koro wan gi procedure mar gik mang'eny mwanyalo timo wan gi machines mwatiyo godo e physiotherapy maluongo ni ultrasound ultrasound no en machine makonyo mondo relax the muscles kendo okonyo remo mondo ring maber e ng'uti aeto wabiro rwaye mondo ng'uti no warwaye maber kwaserwaye to koro ni kendo nitiere machine gik makelo liet e ng'ut mondo wanyalo keto maketo liet e ng'ut aeto gi machine moro nitiere mwatiyo godo miluongo ni TENS makoro stimulate the muscles aeto kakoro osegik kama kakoro wanyalo yudo ni nitiere disc mok nitiere laini to wabiro timo gimiluongo ni traction koro traction en ni kakoro disc waseyudo ni ok nitiere laini maber to koro wabiro watwe machine to kapok watwe machine wapimo weight mari koro wabiro tiyo gi weight mari no to waketo ni weight moromo mondo ywa ng'uti cha mondo leche mojony ka obed noriere kendo mondo gibed balance maber ma in thieth manyalo kawo thuolo maromo nade daktari koro ideally wanyalo wacho ni around 8
to 14 sessions kichako godo. Aeto koro wanyalo ketie maintenance treatment makoro nyalo biro kata ka once a week, aeto kata mana after 2 weeks, aeto koro wanyalo discharge. Ero kamano ahinya. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni ochwalo twagni owuog e studio ka inyalo yudi nang'o, inyalo yudi kanye? An private practitioner, an gi clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center, wantiere e Nairobi Women's Hospital mantiere Hurlingham. Kanye kama wantiere. Kendo kanye mwaneno jotuo, wan gi jotuo kata ka jotuo man gi insurance mabiro inane, waneno jotuo ainago. Aeto namba mar office en 07 93 50 19. Wach mogik miweyowa godo Dr. Hamisi? Wach mogik mabiro wacho ni ngima kaka wawacho ka ni ngima en mwandu, uwinjore kwanindo wanind makare. Aeto kendo wajiw dendwa kwatimo exercise makare mondo muscles mekwa bed ma weak. Ero kamano daktari. Ageno ni chieng' machielo kaluwogi tibo biro, wachako go mbaka e penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ero kamano ahinya daktari. Iwinjo weche ma Dr. Hamisi owacho, rem mar ng'ut nyalo kelo complications kata nyalo kelo tuoche mang'eny maluoyore. Ibro winjo ka bede ni rami, ibro winjo ka ondingi rami, ibro winjo ka tiende ni rami, ibro winjo ibro bedo kod nyosruok mang'eny mag del, omiyo rit ng'uti e yo makare. Ponono ni chako winjo rem kata matin, ng'i kaka inyalo yudo konyruok mapiyo piyo. Ne laktar mondo mi geng'e kapok omuomi mondo mi kik okelni chandruogegi. Makelo ni chenro ni en Ruth Otieno, erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director na Philip Ochieng, erokamano makende, ne producer na Papecho Okoth, erokamano makende nyaka kendo chieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu.